kata yudo ka utere ICU to gowi otame chulo. Bende jatuo nitiere kod ratiro mar tamruok chulo gowi makamano. Daktari. Erokamano ahinya Joyce, mano penjo maber ahinya. To nyaka wawach mokwongo en negligence. Negligence ok ni jatuo ema ng'eno timne negligence. Negligence en gima bedo doho ema ng'ado ni daktari ni ne nigi negligence. Ng'ato nyalo bedo no paro no timni negligence. Koro tijni kaka jatuo kata jadala gi jatuo onego bed ni dhi e court mondo court ema wach was there negligence or not. Nikech nitiere gima wacho ni ceiling nigi kuonde ariyo, nigi two sides of the coin. Ka jatuo ni osuptal to kotimne outcome gima dwaro okotimore, ta nyalo wacho ni en gi negligence. Ni daktari ne nigi negligence. No kotiyo kako onego ti. Koro ng'ama nyalo thego kata ng'ama nyalo wacho ni adieri ne nitie negligence en court. Mano namba achiel. Koro ok jatuo wach ni negligence nutimona iner kaka ing'e ni en negligence. Onego idhi e court mondo do yal mondo yud ni ne nitiere negligence, to ka nitie negligence to daktari no chulo jatuo kaluwore gi ng'eto mar doho. Mar ariyo, ng'ati nyalo tere ICU ka ok otimne consent nikech emergency. Awuoye gimiluongo ni emergency care. Okelo hospital, condition ne o change madwaro emergency to ng'ato onge. Daktari ok bi rito mondo ng'ato bi mondo terie e ICU ka nitie space of ICU. Inyalo teri nikech en emergency. In that situation, jatuo nigi ratiro mar tamruok chulo bill. Kendo onyisa ni hospital ni no ka sai nutere ICU. To notimo gima ber nikech wan doctors wakawo gimiluongo ni oath. The oath is to do good and not to do bad. So seche moko chunowa mondo wadhi nikech koro jatuo dwaro ICU to onge ng'ato, watere ICU. Chudo en gima koro biro bang'e. Kotamore chulo nikech nokokwaye, mano en okay, mano en ratiche. Kendo hospital ok nyal chuni mondo ichudi kanoki iketo koki ni biro chulo ICU. Omiyo private hospitals, adwa nyisi ni onge private hospital miketi e ward kapok utimo winjruok mar chudo. To public hospital mago dhiye gima luongo ni waiver. The government nigi mechanism te mar chulo bad debt, gowi marach manyalo biro noteri ICU kokano kopenju to uonge kako dhi chudo. Ibro weyi to government biro neno kaka chulo gowi makamano. Ero kamano. Anno ka thuolo marwa mano miyo okinyi makawuono dhi karu. Madwa na chako di Dr. Ogolla ka intere studio marwa makisumu. Ka watieko kodi okinyi makawuono ka achiel kod wach ni mogika. Medi paro ni sirikal nyalo biro kod okenge makare ne ute thieth mago mag ji giwegi kata mago mag piny owacho mar mondo mi giwere kod tema mano mar dino ne jotuo mosechango to seche moko idino ne gi hospital kacha mar mondo mi gichul gowi mondi ka achiel kod wach ni mano mar mako maiti e ute thieth ka achiel kod wach ni mogik ka watieko. Wach na mogik ka Joyce en ni sirikal be nigi otekune to konyal nitiere kama okonyal gike nikech nitiere gik ma kotimo to bro miyo onge ng'a bro chudo hospital. Ka hospital awach ni kaka mata mane case ni otimore. Ka hospital olore ni ne gimako maiti ni. Iparo ni ng'ata be bro chudo hospital moro amora. Bro bedo ranyisi ni onge ng'ama bro chudo hospital. Omiyo gima kot kata sirikal timo en ni omiyo thuolo mar kawo bodi kata golo jatuo to pod bilcha onyisi ni ng'iuru kaka jatuo kata jodala gi hospital kaka ubro chule. Nyiso ni bilcha sirikal okoruche nikech koruche to onge ng'at ma biro chudo, onge ng'ama pesa wuok kuome e yot. Ji te ka pesa wuok te en gima lit. Omiyo sirikal be nigi
ways kata